Nyakoram gajuan kamora mintiere geno mara nini bedo kod odiochieng' makare. Kawuono en odiochieng' mar chien tarik 3 dwe mokwongo higa mar 2026. Arwaki yo makeni ni machiegni e weche mago manyien mago mag ang'ich welo. Ka mokwongo magi e thuond weche manyien. Dereva wetu naona ndio alifanya makosa, ndio alikuwa ame-overtake. Hiyo gari ili-collide head to head. Trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5. Ji 14 wito ngimagi e masiche ariyo mopogore mag apaya. Kikopey kod Katumani kawuono. We are talking of 2 Kenyans who are trapped in this building. Families and friends are in agony. They can't sleep. Chenro mag temo reso ji manyo otoromre kuom gi South Sio dhi nyime. Kajaten migawo mar jotich sirkal Geoffrey Ruku koni mana ji 2 ema odno nyoluar kuomgi. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama. Amend siasa omedo twere kajagoro mar ODM Edwin Sifuna. Seyo ODM mar Siro Ruto. Kajo Kenya Kwanza tokoni Uhuru tiyo kod Sifuna epogo ODM. Nyakoram gajuan abudo bana paro nini kopogregi wang jowi. Hinyalo luwo chenro makamagi achiel kachiel e mbui mago ganda. Wan achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Machiegni e weche manyien yudigi koda kuku marge nyinga Sharon Ongao. Jal maloko na wach nyinge Liz Otieno machiegni. Wacha kod weche mutendre kod mlit kod kuyo kama ji 14 owito ngimagi e masiche ariyo mopogore mag apaya motimore gwenge mag Kikopey, Gilgil e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Kod machielo motimore Katumani e wang' apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Jogo moyudo hinyruok Kikopey otere od thieth mano mar Gilgil Sub-County Hospital kod Machakos Level 5 Hospital. Duol mochung'ne jiwo arita e apeyni mapachoka NTSA okwayo joriembo mondo luw chike mag apaya kendo were gi ng'we rititi. Ahinya to sani ma nyithindo biro bedo kadok e sikunde. Joyce Duor miyo ler mathoth. E gwenge ma Kikopey, Gilgil e apaya mawuok Nairobi kochomo Nakuru, masirano mar apaya notimore kar saa 3:30 okinyi e kin matatu madhi Bungoma mar Great Rift Shuttle kod trailer kama ji 5 owito ngimagi kanyo ka ji 7 mane oyudo hinyruok noring godo e od thieth ma Gilgil Sub-County Hospital kama ng'at achiel nowito ngimane koyudo thieth, makelo kwan ji duto mowito ngimagi e masirano nyaka 6. Trailer ilitoka nyuma trailer yenye ilikuwa imenifuata nyuma ikanikonga upande wa nyuma, ikanisukuma kwa trailer yenye ilikuwa imesimama hapo, ikawa watu papo hapo. Tukifika pale tulisikia tu nyuma gari imeguzwa. Sasa kuna gari nyingine tena ilikuwa mbele kidogo. Sasa driver hakugonga hiyo ya mbele. Kwa maana angegonga hiyo ya mbele hatungekuwa sisi wote. So hiyo trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5 ambao sasa hii wamepelekwa sub-county Gilgil sub-county mochari, na majeruhi wamepelekwa kwa hospitali mbalimbali ambazo ziko karibu hapa. Kwa machielo ji 8 owito ngimagi e masira mar apaya manotimore kar saa 4 otieno ma piny orugodo kawuono e wang' apaya maduong' ma Nairobi Mombasa. Masirano notimore kin matatu mar kambi mar Naikana mane ochomo Mombasa kod bas mar Tamid mane owuok Mombasa. Ji 6 ne owito ngimagi kanyo ka ji 2 to nowito ngimagi e seche mane giyudo thieth e od thieth ma Machakos Level 5. Meshak Mutua, achiel kuom jogo mane otony kowuok e masirano kendo yudo thieth e osuptal, koro seyo dereva mar matatu no kuom riembo marach. Dereva wetu naona ndio alifanya makosa, ndio alikuwa ame-overtake. Hiyo gari ili-collide head to head. Hiyo gari ikikuja kugongana ilikuwa naona iligongana kichwa na kichwa. Nikaona gari imevunjika, mabati imevunjika. Jal machielo mabende ne otony kowuok e masirano olero ni en ne owinjo mana muoch mar gimoro bang'e to oyudore e osuptal. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko after
after kusikia mlipuko ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba ikituleta hapa Machakos. Mimi maumivu yangu yenye niko nayo ni kifua na mikono, hata Mungu kutembea ni shida. Jatend od thieth ma Machakos level 5 Laktar Daniel Katua wacho ni ji 17 ne oringodo e od thieth no tok masirano. E kind jogo, ji 8 ne owito ngimagi, ji 3 dhi mbele gi yudo thieth ka ji 5 ne othiedhi modok pacho. Our doctors did a very superb job yesterday. They managed to save lives, and the patients we have in the hospital, all of them are stable. Laktar Daniel otiyo kod thuolono e nyiso derepe obed motang' ka giriembo e apeyni, ahinya to e sani ma yepo mag sikunde okayo machiegni, komedo ni rawere mathoth yudo hinyruok e masiche mag apaya, ka e masirano, jal mane otony ma hike ni piny mogik en jahigni 23, kama hike oniang' en jahigni 86. We are losing very young lives. Like in Malili, yesterday's Malili road traffic accident, I could see the ages ranged from 23 years, and the eldest in that accident was 86 years. So we are losing productive lives on our roads. We urge all drivers to be very careful. NTSA koro kwayo joriembo mondo obed motang' kendo olu chike mag apaya, ahinya to e thuoloni ma yepo mag sikunde okayo machiegni. Joyce Odur, Ramogi TV. Kopogore gi manyakorom gajuang' nyathi achiel owito ngimane kama moko 2 oyudo hinyruok kendo ringgo e kar od thieth ma Jaramogi. Bang' tony e lak masira mar mach manomuoch apoya e odgi kar saa 4:30 mar otieno manyoro e gweng' ma Lisuka e Kisumu West e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Rombe mag lit kod kuyo okwako chuny jogweng', anyuola kod familia moro e gweng' ma Lisuka mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu West. Ma en kaluwore gi masira makoch mar mach mani omuoch apoya kar saa 4:30 otieno mane piny orugodo kawuono e od achiel kuomgi moweyo ka nyathigi achiel wang' molokore mirni. Picha mako od Gideon Otieno Oyombe ma odong' apum ka onge gimoro amora mani oresi kopogore gi nyithinde 2 kuom 3 mani nitie e yot, mana kaka moko kuom joneno mani okuongo chopo kanyo lero. Koro ne nyora around 10:30 to kwase chiemo. Before kata 10 minutes room to woko koko ni awoguru oko nti won sofi room out woguru oko nti won sofi to ka donjo tedo ka kati koywa kati laki kore ma waigi gwe dot to dot yaore kaka dot na yaore to ka ngiot watno sawang to next extent maonge gima nwanya tim itinda riye manowuok turwa otiso neno malit to wan jogweng' wan be waneno malit gimoro amora orumo te ot. Gideon korka kore gi chuny lit lero ni dhoge moko okia kuma ochom ni mar masirano ne omienjo mana tok seche 2 kende bang' ka ne owuok e ode kod jaode Caroline ka gidhi len nyamin mare Seme Kolenyo. Nyaduo ka saa 2 mawe nyithindo ka nyithindo nyiewo tedo manyiewo ne nyaka nyithindo soda mawe ka nyithindo madho ka wadgi tedo maringo machope liel gimoro saa 3:30 mwadhi mwadonjo mwachiemo dakika no simo donjo na gi jirani notice in kanye anan wuon Laven odi liel mach gi nyithindo te ringi mondo mi bi nya wuke liel kunyo ko kangiso kata mino dagi motimore kenyo kanyal ngite seche go nikech ang'eyo mirima maengo man ng'ata kaka ne gigore simbe no ne giwacho na mana ni ote mowang' onge nyathi mowang' kara ne gipanda to nyathi to wang' adier jowad notama ndoka notama na wacho gimoro mama nya wacho to na winjo ka luor makata kanyo no kachope kaluore ni en masira mane ojoko gi apoya anyuola no koro kwayo joma chuny gi ng'won kod jotelo ma Kisumu County mondo ochopirgi okonygi kaluore ni masira no koro weyo gi duk maonge gimoro amora. Ana kwayo mana sirikal ni adong kaka unena ni gilewni manyadhi go iko
Gik mane tiendagi emanyo ango. Nakwayo ni mondo ayudie kony. Aonge ot gimoro amoro rumo. Serikali nisaidie na MP wetu Rosa Buyu pia tusaidie. Jennifer. En gima lit sana, en uchungu, en gima very painful. Ok wan gi kwe ahinya kata gimoro ahinya kama wantieni. Ka nyathi wadwa iko diriyo nikech en kalubni pod ogo bese dhot ka nyiso nyaka wakuny bur mondo wadampe kamoro. Ok wanyal keya kend nikech mago bodi mag nyathi. Anyuola no medo tielo ni kata mana chenro mag iko weche yudo ot machielo ne familia Gideon, yore yawo skunde ne nyithindo, koro en lweny kendo gin kod fuok maduong' konye manyalo resogi. Wakwayo kony mondo wayud kaka ikowo nyathi, to en bende kaka odong' dukni oyudie kata ot moro monyalo chako go gi nyithindo modong'. Sirikal kanyalo konye gimoro amora ma sirikal nyalo konyowago mondo konywago. Adwa ni mondo akwa jotenda madongo. Wan gi Mheshimiwa Ron ka, wan gi Mheshimiwa Ojanda, wan gi Rosa Buyu, Olago wuon Aluoch. Jowetewa gi mondo wuog oko mondo make bad dalani, mondo jowagi oyude kata gik manyalo rwako, kata lep nyithindo mag skul, books. Nyithindwa gi skul osechopo medhi yaw to ok ginyal dhi nikech onge gima ginyalo dhigo skul. Nyathi mane owito ngimane no, mirni mag ringre noseter e kar kano ringre ma Jaramogi. Nyithindo ariyo mane otony e lak masira mag koch mar majno bende ne oring godo e kar thieth ma Jaramogi kendo ne osegolgi. Obila ma Kisumu West mane ochopo e dalano yango ni gidhi nyime kod timo nonro ewi gima dine kel masira mar majno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Lesuka, Kisumu County. Nyakwaronga jong mondo doko wach maleti gino maro ni familia makamano biro bedo ka yudo konyruok kod resruok. Manin speaker marod bura mamalo Kenneth Marende okoni jatend piny William Ruto nyaka were kod singo makinde ka kinde kendo ket mahino e tich mar kelo lokruok ne piny Kenya. Oloni lek mar William Ruto keto Kenya e rang'iny mano machal kod piny Singapore. E yore mar uchumi ok nyal bedo mayot kaluwore kod gope ma Kenya nigo. Onge mar tije e kind midhiero mamoko. Marende bendo yango mar dok e alap mar siasa e yiero mar higa mar 2027 ka en bende okoni oromo laro kom mar jatend piny Kenya kendo rito mana thuolo mowinjore mar mondo mi oyang chung' mare. Inawezekana, lakini haitafanyika kwa haraka sana hivyo rais anavyoongea, kwa sababu anasema kwamba tunahitaji trilioni 5 na tutapiga hiyo hatua. Saa ingine anasema miaka 2, anabadilika anasema ndani ya miaka 10 itakuwa imefanyika, lakini si hivyo. Lazima tuwe na mpangilio kamili ndio hiyo ndoto iweze kukamilika. Na nasema hivyo kwa sababu hii. Kufikia sasa tuko na utafiti ambao unaonyesha kwamba nchi yetu ya Kenya iko na deni karibu trilioni 12. Sasa ukichukua trilioni 5 haiwezi lipa deni ya trilioni 12. Sasa huwezi kupata utajiri ufikie Singapore kama bado uko na deni ya trilioni 12. Nyithindo manyiri maromo 120 mosebedo ka odak e kar jot ma Komotobo e sub county ma Kuria East bang' ringo nyange oduok e miechgi motelo ne yepo mar sikunde e kinde ma pod luoro nitiere ni thothgi kidek chun kod nyange ka moko bende nyalo yudo midhiero e chopo lek maggi mar somo. Jafamarwa George Juma miyo ler mathoth. Bang' bede kar jot ma kojolo mar Komotobo Manatha Mission kuom kinde mar dweche 2, nyithindo manyiri mane oringo nyangigo ma Kuria e giko mar higa mokalo ne owe thuolo mondo kodgi miechgi mondo giikre ne yepo mar sikunde. Nyithindo manyirigi ne omi kony mopogore opogore ma oting'o buge mag somo, taulgo mag rieko kod moko madhi siro somgi kod riwruogno ma mi contract. Kata bed ni gidok e miechgi kuonde mane giringe nyange, luoro to pod thoth ni dek moko kuomgi pod chun kod nyange, ka moko bende koro dek lek margi mar somo koro ni pi bang' jonyuol gi ramo ni ok duokgi sikul nikech ni giringo nyange.
wanapokuwa wamekimbia na kukataa ukeketaji, wanapata shida katika upande wa kulipiwa school fees na mambo mengine, mahitaji ya msingi katika maisha yao. So tunaomba kwamba iwapo tutapata nafasi ya shirika amba mtu ambaye anaweza akasimama na wasichana kama hao, wapo wengi ambao wamejitokeza kwamba wanatoka katika hali ngumu na pia wanahitaji msaada ili kwamba waweze kutimiza ndoto zao za masomo haswa. For the period, but actually they are going back to the same parents who wanted to circumcise them. So we are not sure whether some of them are going to end up being circumcised. That is not known because nobody follows up that. Very important to have a permanent government rescue center. Jatatinya wogno mami Contrap County Migori Koleta Bwai wacho nitiere moko kuom nyithindo mane oringo nyange ma osechopo irgi kawacho ni jonyuolgi odagi ni koro ok nyal siro somgi nikech nigiringo nyange. Mmoja ameweza kutupigia simu kama mi Contrap, tukajaribu akafika hapa kwa Motobo na hata kikani hata kwao. Kwa hivyo tunakuwa na hizo challenges, sababu akihitaji anahitaji kwenda shule, anahitaji kuhudumiwa, ana haki pia ya kuhudumiwa. Ningeweza kuomba kwamba serikali iweze kusimama na hawa watoto, tuweze kuwa hata na rescue camp, hata kama ni moja Kuria East, moja Kuria West. Inaweza saidia sana. Jokedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni gima duong' ma onego tim kod piny wacho en gero kuonde jot manyiri ma oringo nyange nyalo dakie kendo migi kony duto kod piny wacho nyaka chieng' gitiek sombgi. Kupata watoto kutoka katika sehemu ya Ntimaru ambao katika koo zote za Kuria wao ndio wamefanya hiyo tohara ya wasichana na watoto wa kiume. So kuna wasichana ambao wamekimbilia katika kambi hii. Tuna wasichana karibia 120. Lakini kama serikali, hata kama ni wabunge wangesema kwamba acha tuchukue hata CDF, tuweke hawa watoto mahali ambapo inaweza kuwa rescue. Na rescue sio kwamba ni hawa watoto peke yake kutoka kwa FGM. Kuna issue ya gender based. Hivyo tunaomba kwamba serikali iweze kusimama kama inaweza kutupea hizi rescue 2. Hata kama itakuwa moja, hata kama ni Migori County, lakini watu wanaweza safirisha watoto na waweze kufika mahali ambapo wako safe. Coordinator mami Contrap kendo jakanyuma Pan African Women Association e piny man Norway Benta Dhiambo wani gisetemo dhiro piny wacho mar Kenya mondo koro ger kuonde jot ne nyithindo manyiri moringo nyange. Kata kamano mai koro pok otimore. We have been asking and also asking the government to come to rescue these girls with the permanent rescue center. It has not come to be there now. They've been using these temporal centers, which is not very good because after they are sent back home, they are not still safe. Adhiambo ni bedo kor kar jot ma nyithindo ma oringo nyange nyalo dakie nyaka chieng' gitiek somo kende ma dhi bedo yo makare maneno nyithindo manyiri ma oringo nyange odhiyo kod sombgi nyaka gitieko. The importance of government rescue center is a center where they can go and stay for longer periods and go through education and are done with the education with support for the government or with those who are willing to support them through education. So it's a center where there is no threats, there's no going back to the society and also facing the circumcision. So George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakorom gajwang sirikal koro yangoni jiari okende ema odorofa molwar South Sea odinonegi mok ji ang'wen kaka ni uliek motelo. Magi oyangi kod jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku manolimo kar masirano ka bende olero ni odno neno rofa 14 moka 16 kaka iwacho. Chenro mag temo reso jomanyo odno rumbore kuomgi bende medo dhi nyime katelo mochung' ne gedo e pacho ka NCA osingo kaondamo ne joma ibiro yud kod ketho manyo kel lwar mar odno. Walter Nyambaga miwa mathoth. En odiochieng' mar ariyo ka kendo chenro mar temo reso oganda ma omoko ka dhi nyime. Tingni man kod leke ma ombedore temo tulo oko kor ot to kod weni ka ikono oko mar faro oko jok man lopo rafano oruombore ka giniegi. Ekindeno, jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku oyango ni ji ariyo magin chuknar ema odo rafano molwar South Sea kar chung' od bura ma Lang'ata odiyo ma ok ji ang'wen kaka iwacho motelo. Ruku koni ma oyango bang' jolony chero wang' dede kendo chiwo lipot ma opuodhi. We have two individuals, guards, who are suspected to be trapped in this building. We reviewed the CCTVs
of the 2 pedestrians, and it is confirmed from the CCTVs that they were not trapped in the building. Bende sirikal oyango ni orofano ne ochopo mana 14 kende ma ok 16 kaka ilieko kod jok ma hedo wach aheda ka ok oyanga diera. Maybe we are using different ones but meaning the same thing. 14 floors with the basement and ground floor. Oyango ni chenro mar reso jok manie bo odno dhi nyime ka gin kod geno mar reso chukdar manyo masira no juko. Serious loss has been incurred here. We are talking of 2 Kenyans who are trapped in this building. Families and friends are in agony. They can't sleep. They hear the machines moving right now and hoping that at least their families will be reached when they are safe. We can't talk about people being arrested right now. The investigations are still going on, and we have not even yet known what was the cause of the collapse. The first thing we've actually asked, and we are moving in probably from Monday to sit down with NCA and its team, a multi-agency team that will also include the county government, and also call in all the contractors around here, so that we could even check the approvals. Magiti moreka chendo mar timo nondo dhi nyime to kod sekta duto kotelne kod fomkich to kod apisas mag NCA ka sirikal oramo mar kawo okang' mar chik ne jok moyudi kod ketho. The approval document which we have, there are still some issues which are not very clear in terms of whether the regulation were properly followed, why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed. By the time we are done with the scientific evaluation of the building materials from this building, we will take people to court. There are people who are questioning about this and why, but we want to urge and ask NCA that even as this disaster, we continue with the rescues here, we must continue and check what is the state of other buildings around this place so that we avoid such disaster. Apisas mago mag NDMU kata National Disaster Management Unit bende ochopo kaendi karom gi mar neno ni gi temo duto maginyalo mar reso jogo ma pod omok e bweke. And all the agencies are responsible for the rescue, and so far was make progress maber, one almost halfway wabro yudogi. Sama masira makama otimore, dhano nyalo dak kuom seche makalo 72 ka ok ochiemo ok otim anything, to ahinya ni wasega yudo jomoko kata bang' ndalo 5-6 chenro machalo kamagi endi, so waonge luoro. Anachunga ndani, kazi inaingia saa 12. Jioni saa 12 ya jioni naingia, natoka asubuhi saa 12. Kama familia si tuko na huzuni sana. Tunashukuru serikali tangu jana walifanya kile wanaweza, wamefanya kazi, lakini tunataka waweke juhudi sana. Ile kazi inaendelea hapa sio kazi kidogo, lakini tunaomba serikali, President William Samuel Ruto aweke bidii, alete reinforcement mingi, watu kama wako uhai waokolewe. Familia kod osiepe man kod kuyo kod lit masani yudo hocho to pod ni kod geno mar yudo jogegi kangima. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Nyadi mang'eny oganda luoro kit tich magitimo kaluwore kod chal mag tijgi. Apis magegi mabende gimonde pile ka pile en kar kano ringre jomotho mar mondo migino ginore mabende kelo tho mago oganda. Oyudo thuolo mar loso kod jabero mar piny owacho Dr. Bernard Media mabende osebedo katimo tij baro kendo nono ringre jomotho kuom thuolo mar higni mohewo 25. Kata kamano, kopogre gi tich motimo, Dr. Media en ng'a ma esigande. Dr. Bernard Owino Media, jaoyoma kokwiri mawuok e kar chung'od bura mar Rieda e kaunti ma Siaya, osetimo tij bero kuom thuolo mar higni mohewo 25. Gisani en jabero mar piny owacho e weche mag baro ringre jomotho ka itimo negi nonro. Tiegra, Scotland, University of Dundee in Scotland.
e forensic medicine. Mano natiego higa mar 2015 mano 2015. Kore kabiro kaito board Kenya Medical Practitioners Board bang kasetiyo bange kaito koro abedo approved gi joma nie field no kaito abedo registered ni atiegra e field no. Igni te masetiyo chakre na tiegre komondi dhi okalo 25. Kata kamano, nang'o momiyo noyiero tij bero to ahinya mar baro ringre jomotho? Koro kiseng'iyo kaka dend dhano tiyo, tang'o miyo ji tuore, tang'o miyo kata ka ng'ato tuore, tang'o ma dimi mondo koro ng'ato dhi mondo michop kama koro tho, tang'o miyo tuoche moko biro e yo ma kamae, ang'o ma kelo tuochegi. Koro mano inyalo ng'eyo mana ka iseng'eyo kaka dend dhano tiyo, midhi ichiegri mi ing'eyo gima dhi marach e dend dhano. Koro mane ma nomiyo adonjo e field ni. Athietha kaka jomoko malaria nyalo thiedho, kata bero baro joma ngima, jok ma bero mago be tije ma anyala timo. E mbalariany wapuonjo jo undergraduate matimo medicine, kata mana postgraduate be wapuonjo ga matimo masters in medicine. Wakonyogi, wapuonjogi, wamiyogi experience, nikech mano e kaka ne wachamo muma ni nyaka be wa dispense some knowledge, wisdom moko ma wan godo matin. Dr. Media lero ni tij bero ene luonga kaluwore ni en tich mok tim kod oganda mathoth. En a calling, nikech idwa ni mondo ikony ikony kuonde mamoko, nikech ok ji mang'eny madang' dhi kuonde kaka mao, lakini ng'ato ka ng'ato ji nyaka dhi kuonde mopogre. Omuom to onge ka, omuom ok dang' omuom to onge. Omuom ma yudo en mana moroma, chamo gi nyithinda mag konyo achiel ariyo mag jodalawa. Olero moko kuom achiedh nade mosebedo koyudo e tije. Samoro conflict bedo, nikech samoro iparo kata osewachi kata olando ni joma kamae emotimo gini, to koro oluongi kanyo ni mondo itim gini, to nyaka iwach adier. Koro ineno kaka itimo ang'o? Ineno kaka iya kanyo mos, to samoro ng'ato en watni, to en kanyo. According to oath najua kete kata wathiedho, kuyieno mondo wathiedh joma chiegni koda kata chiega ni athiedho, nikech wawacho ni nitie wachiegni ahinya ma feelings nyalo interfere gi kaka inyalo tiyo tiji. Nyadi mang'eny waseneno Dr. Media e galamoro ahinya to kaluwore gi dwaro mar nono buche mag thoe mopogore opogore. Kaka jabero mar piny owacho, machiegni ni ne onono buche mopogore opogore, moriwo tho mar Albert Ojwang, rawera manolalo ngimane e stesend obila higa mokalo. The bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects. Ne onono thoe mag ringre maniyudo ka owite kwari e gwenge mag Mukuru kwa Njenga. Thoe manonene bungu mag Shakahola. Nyocha ni bende nonono gima nokelo tho mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo, manowito ngimane e masira mar apaya. Kaluwore gi tije mag baro kendo nono ringre jomotho, Dr. Media lero ni kinde ka kinde nyaka omany johocho. Mana kaka dang' iyud ng'ate moro tuom gi mtoka kanyo, ng'ate moro tho, to dhi e counseling. Mago nitie kata juoke kaka wan nyaka wadhi for services makamago. Wawat ni disaster situations, makoro disaster situations, dhano tho mang'eny, ringre bad to chot kucha, ang'o motimre, to tich nyaka tire. Omedo ni familia ne kaachiel kod anyuonde bende orwako kit tich motimo. Ma idak go be ong'eyo tich mitiyo, donge gine ni mbui kacha to ging'e ni ng'ane ne to nodhi, koro ang'e ni odhi bero to ang'o duogo to kang'o koro gin be koro ging'iyogo. An gi wadna moro machiegni mane kana adonje kozni, to nopenja ni midwa dhi tiegri mana idwa dhi baro jomotho
Ajini oyo ma watimo mana tich kako onego ti ok ni wadhi baro joma tho en science. Owito okoparo mar oganda ma japaro ni gitimo tijegi ka gimer, kowacho ni mano en ataro mar chike mar rito tijegi. Ka wadhi e tich kucha en riski kitimo scientific work mondo itim ka itiyo gi gik ma kamago inyalo golo report mopogore. Miyo wan kaka juoke ok oyienwa, and even never civil joma tiyo ok oyieni kapo ni ochuni social mopogore gi kuonde tich. Ki jo magi jokong'o mane koro kaka an sani samoro kama ane kae ni samoro abero be achalo ng'ama ochamo gimoro adier ok be achalo. Ne oganda ma japenjore gimomiyo ni nyaka non kendo bar ringre ng'ato kata bed ni ging'eyo gimokelo tho mare. Dr. Media lero gimomiyo mano ochuno. Ka ng'ato imiyo thieth makare to tho ok nyaka koro ang'i inono ni to en ang'o monege kata obed mana malaria mimiye yath malaria maber kaeto dhi otho. Wang'e ni malaria onege to malaria ni to imiye yath maber ang'o momiyo tho. Koro wadhi kuro to wabero kaeto watimo be nonro mamoko mondo wang'e yie ni ang'o monege mabor gi malaria ni. To gik mawatimo en mondo wakony piny wa data makonyo jothieth to be konyo public epidemiology to konyo be policy formulation ka wayudo data maber. To mabor gi mano be kuom jogi be otho konyo e gima be waluongo ni closure. Ka ging'eyo ni gima kamae otimre ng'ani to timre nikech achiel ariyo adek. Kopogore gi tij bero, Dr. Media lero kit chiemo kaachiel kod tuke mohero. Nahero hoki, an natuga hoki kaeto bet gi osiepena samoro ka be kayudo thuolo kata ka an koni so ahero traveling ahero wuothi neno piny koni gi koni go mbaka. To somo be nyaka ok wawe somo, ahero somo gimoro amora mayudo adonje somo medo. Ng'ato Media to be ichamo ga ring'o kendo ok dang' awuondi hata nyama choma ahero malich. Nyama choma achamo ring'o kabisa. To daktari to dong ileko gandi kisea e tichegi an magik mane wachako neno chon ma ok dang' awachi an ngima chala gi mag jomoko. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyakorom gajwang' mono sigana kanyo mano mar Dr. Media. Koro duche makawuono kapo nono ni nenogi ka gitimo bero makoni kod kocha ing'e gimomiyo ni koro ibaro ringre mar jogi kuma bende wito ngimagi. Dakika en 31 tok saa 1 mamidhiambo kapok akoyo matin asom ote ariyo ka. Ntiere ote mur kanyo gi Lijo Koth maro yani Masai. Iwacho ni itimo mos ne yawa mano yudo litu duche makawuono mano jonyuol mabende nyathine no wang' mane kaunti ma Kisumu kanyakla kod mago mabende no wito ngimagi he masiche mago magapaya. Ote machielo mano mar Baba Atur wacho ni sani nyithindo dhi e skul to choche mano mar skul primary ma Uradi nitiere kamarach. Koro ikwayo mar mondo mi choche go ger mar mondo mi nyithindo kadok skul to ket ngimagi kama owinjore. Akayo matinya korom gajwang' aduogi mathoth bang' yo matin kik dhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7.
Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Prepayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Inwach chai gi chiemo kik chand chunyi. Mokwongo puonji kaka inyalo dak e od joka yuocheni, modongo abro timo kenda. Iwinjo? E thuolo maramo gik. Kapono ka biwuok ng'ata sani, to nga kaka bro wuok ka. To na bro gocho ne ng'a? Niti, ana bro gocho ne Niti. Waya, inindo dhauna ka nyaka karang'o? An bende wach mari chanda kendo nyoro gotieno bende no kanyal nindo. Uwinjo. En be chunye chandre. Nyakoromo gi wachope giko mar higa mar 2025. Higano mabende samoro osebedo mapek ne oganda mathoth kaluwore kod achiedhnade ma koni kod kocha to moloyo tho mar moluor Raila Odinga. Ka wachopo e nyasi mar skuku, akwayo ni mondo mi ibed kod hawi maber e nyasi ni kod johera magi. Dakika 35 tok saa achiel mar otieno machiegni wadhi nyime koda ng'ich welo. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oyango ni sirikal okete budget siling bilion 2.2 ne keyo teko stima e kaunti ma Siaya. Koloso e kar chung'od bura mar Rarieda, Wandayi oluwo ni sub-county mar Rarieda bende gigito tudo familia 4,000 gi teko sitima kaka yor jiwo yuto kod ngima mar jopiny. Wandayi okoni sirikal oketo mahino eneno ni gwenge mathurka obedo kod sitima. Kolero ni gitiyo machiegni kod od bura mamalo eneno ni budget oketi ne chenrogo. Kwa mara ya kwanza vile Mheshimiwa Otiende alinena, hii constituency ya Rarieda imewekewa pesa kupitia bunge la kitaifa shilingi milioni 357 kwa ajili ya kuunganisha stima kwa familia karibu 4,000. Na vile vile kaunti ya Siaya ikapewa shilingi 2.2 bilioni 2,200,000 kuunganisha stima kwa manyumba karibu 20,000. Tukiendelea mbele tupitia bunge tutaweka pesa ingine ili ikiwezekana wakati tutakapokuwa na kura ijayo iwe kila kijiji imepata stima. Na lengo ya Mheshimiwa Rais Ruto ni kwamba ikiwezekana zaidi kila boma iwe na stima. Na ikiwezekana zaidi kila nyumba iwe na stima. Rarieda is one of the places with the lowest reach of electricity in this country, and therefore it requires affirmative action. We thank Waziri and we request for more allocation because the over 300 million will light about 4,000 households. But the households that are lacking electricity are well in excess of 50,000 in this constituency. Nyakorom Gajuang, tij fuambo dwaro chuny. En tich minyalo tim ka gik mathoth timore. Jofuambo wuok ga oko kendo gidhi manyo sigendni. Thoth gigo matimore tijgi mar fuambo samoro ok chopnu. E pap ka gidhi manyo weche manyien, weche lalnegi e kinde magitungo weche kalure kod gik magineno magikone to koro loso sigana. Samoro ginyalo kayo leogi, moko gito e nyiero nikech ditam gi pimo. Cleophas Oluoch ochoko moko kuom tipo manyiso gik matimore e paw fuambo. To tich nyaka tire. Ma ohala mara loso gige gedo mopogore opogore. Tenya ma
Orofa no mauluar ne igero ka itiyo kod ananza. Emomiyo odorofa mano winjo be ni chopo ode mar 12 ochopo nyaka Kendi ng'eyo kit ohala mantiere kar ka. En ohala nyakwala mogi. Aya. Kowuok kuom wards kuma ichako pogie nyaka e machine kuma iregogie kaka yor neno ni thor wach mar odiochiengni to anyuola kendo yawo. Anyuola era chiegni gi yawi. Opoka gi kedot kikubaya. Giwacho ni ohala ni endi ber kendo miyo gi yuto kendo kod doko ne gin kod midhiero mopogore e sama yawa. Nadhi mamit. Twende. Homa Bay. Ng'iyo yore manyien mag lony manyalo konyo e geng'o landruok tute mag ayaki. Kuna kitu nimesema hapo. Bang' ringo kuom odiochieng' mangima ma en achiel kuom kuondego ma nyamburko ikelo e sawa. Let's go. It flew. Boniface Mwangi sani koro nyalo buonjo toxic. Boniface Mwangi sani koro nyalo buonjo tok doho wito oko ketho. Gini gi geno mar yudo konyruok mochwere. Yaye owinjo ni lukucho. Kadha. Nikuangalie wewe ama niangalie hiyo flap? Ka jopuonjre moko 16 to sani pod ntiere kar thieth ma Moi ka girito yudo thieth Kwanchum. Kwa ajili Taita Taveta. Hapa ni Taita Taveta mapani wake. Kisumu West. Aya. Kata bed ni kwan mar jopuonjre mariwore kod George Aoko. Okang' makamago miyo gi yot. Nikifika kumaliza. Nianze. Nikiu. Hapa ni wapi? Mombasa. Homa Bay. Siaya. Migori. County Makisi. Kisumu County. Nairobi. Nyakoronga jeng wacho ni tok pasia mathoth timore kata kamano mago gin moko kuomgi mosebedo ka timore masa moro no kineno kawuono to kore neno gi kopogre gi mano tungni e duond bura mar ODM nenore ni ok dhi rumo machiegni ne bang' jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna wacho ni lwenya magoye e ODM en kaluwore gi chung' mare mano mar neno ni jatend piny William Ruto nyaka dhi dala e yiero mano mar higa mar 2027. Sifuna hoya lwenye kod jatend kweth manoke od bura mano Junet Mohamed. Moko ni ne omi omenda moko e yiero mokalo ka jo Kenya Kwanza omako chung. Ne Uhuru omako chung ni Uhuru ema kelo pogruok e ODM. Kaka wawinja naka wach makamano dhi. Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya milioni 1. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante. Kwa sababu alitusaidia. Mlituzukuma lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa. Mimi najua kama katibu mkuu pesa nyingi ambaye tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama. Wale wanahubiri ukabila, wale wanajaribu kupanga chama ya ODM, yule retired president ambaye amepanga hao kina Halwale, amepanga kina Shifuna, amepanga kina Osotsi, ati baada hii uchaguzi ya William Ruto akishinda Mluya asiwe rais, tunaambia shetani ashindwe. Nyakoronga jongi no mar mun mako yo matin aduogi weche mag tuke kikni mabora. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
An bende wach mari chanda kendo nyoro gotieno bende no kanyal nindo. Uwinjo. En be chunye chandre. Dial *860*419# to get In Christ Alone as your skiza tune. Ruto paki jothurwa an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wadwaro nu iga manyien maber iga mar 2026 ma iga modwaro nu wamakre kako ganda mondo wang'ia ni wadhi mbele nango to mogik waherre kendo iga mar 2026 no bedo iga maberie mogik nikech Nyasachwa mane polo emwaketo mbele. Tima Muranga Seal osechako rako ne ikrok ne lig mar KPL bang' yweyo mag sikuku. Motelo ne dhi e yweyo, Seal nosego tuke 7 mag mabende nokologi kata tugo achiel bang' loyo tuke 2 kendo ne gidhi amodhi tuke 5. Tugo margi mogik nobet e kindgi kod Mara Sugar ka koro gikore gocho gi Mathare United chieng' tarik 10 mar dweni. Kocha makadam na jagol mano mar timno Peter Mwaura wacho ni jotugo mag timno geto dhi nyime gi tukego ma okologi kaka yo mar neno ni gibiro tieko e thuolo maber e lig mar season. Captain margi Joe Waithera oseleyo gonde 7 nyaka sani. Na tuna believe kwa hizi games zimebaki 3 lazima utapata kitu na utafanya vizuri zaidi. Game moja tujienda fiti, tulimaliza poa na nadhani mali tulimalizia ndio taanzia hapo. I'm pushing my best by God's grace. Nangangana sana. I want to be on top there. So with 7 goals, I won't be away for the among the 3 games that we have. I think I also want. I'm looking for like 2 goals if possible, 3 goals. Niko hapo juu, so I want to match. Nyakoro mgajuang dakika 40 kod auchiel tok saa 1 mar otieno. Yiena mar mun miateka ngichwelo gi kanyo nyakoro mgajuang. Otieno makawuono antiere ka kod Liz Otieno mabende nakonyo wa eloko wach. Oriti uru warad kar saa 3 mar otieno e weche manyien mago oimore. Nyinga Sharon Ong'ao.